ok en jotelo te. Gima wanyalo mana nyiso ni ojende wa matendo an kaka kono gi pile. Kineno ka jasiasa pok ogolo nyathine, omiya rungu, okete barabara, we wuok ni kore daero ng'ano molo kaka nyathine ohere. For example, an kapok agolo wuoda nikech an gi yawuoyi madongo ma kata koro mokori nyalawi wanao. To kapok inena ka ketogi mondo gibi gilawi, nyithinda go ng'eno hera moloyo supporta maga. Kineno ka nyathinda pok obedo kanyo, we kasori nini ma koro idwa hera, iting'a rungu. Kedhi godo kacha. Namba 2, juma moro mokalo nyocha ane gweng'. Nanyiso jo apiko, for example, constituency na Gima wasechako timo ni wakawo vijende mag apiko go, koro projects mag CDF wamiyogi mondo gitim. Kaka sani an gi group moro manyo timo project ma $1 million wachiegni dhi yawo. Koro anyisogi ni nikech ujo bodaboda ong'iyo ni miyo uga gimoro mondo koro kutim. Dhi uru kode bechgi ema onego giket malo. Koro ka jasiasa moro biro iri ni adwani mondo ubi ukowa liel, jaduong' wabuko wiye liel, onge problem. Tong' sani ni ofisi ni mjombe, miwane classes 3 kwa kongo gea. Governor donge ini ni office. Idwani mondo wabuakonyi kendo wagoni koko kiango matimore. Miwa barabara moko 2 mondo walos. Ka discussions go sechako bedo kamano, wadhi bedo a bit more objective. To ng'enyne en ni nikech jogo mang'eny mantiere office motamore chopo singo mane gimiyo jopiny, koro luor nikech ng'eni sa siasa to wachiegni go. Jok madwaro sechako warm up seats ma gidwaro. Koro luoro sechako donjo negi. Koro gima ginyalo mana timo ni keto ji mondo gore. To gini timore from a ward level, obire constituency, otimore county, ne nene kata nationally. Kabe no timore. And it is unfortunate. Koro wana nyama nyiso vijende ni mondo gicha, mondo wawerego. To Murkomen boningo walk the talk kaka waziri mar internal security. Ntiere jogo mane office matiyo gi police marach. Koro nikech en office, en gi pesa, iyudo ka kata ji